Jachung' mar wakini e kaunti onogo ma Nyamira manindo Mikai Jerusha Mumanyi koro nyiso mare kaluwore koda kwan mamalo mag nyithindo manyiri ma irocho ratechgi e gwenge ma kono kendo koro timo chido machalo kamano endo omedore ameda. Maendi biro bang' machiegni ni endi nyathi moro ma jahigni 5 kende ma nyako ne roch ratiche ka okalo e bembo kendo negi kaeto bang'e ringre mare jwaka koro dwaro mar mondo mi piny owacho ka okalo e migawo mar arita kwe kanyakla koda jogweng' kata oganda ma kono endo owuok oko mar mondo mi one ni koro jogo mosebedo ka rocho ratich nyithindo manyiri ka okalo e bembo okawnegi ondamo mager mar chik. Katika vijiji zenu, nataka kuongea kama mama, lazima sasa muanze ile maandamano ambayo ni kusema kijiji yetu ifagiliwe na watu wakae hapa ambao ni watu wazuri. Wale ambao wameonekana walevi kupindukia, wamekuwa wagonjwa, waletu wakusanywe pamoja, hata wapelekwe waende kutibiwa, kwa sababu saa hii wale watoto hata ukiangalia hata we...